makare minyalo chulo godo usuru mari maka jajuok osebiro kacha mar choko usuru titang'one mana kokalo e yor ong'we yamo mari ni sechulo usuru mari kendo koroko bichandi. Kalore ni chenro makamano kaunti ma Homa Bay oketo kaka yorno mar jiwo choko mar usuru e kaunti mar Homa Bay kaka yorno mar neno ni kwan omenda magichoko oidho malo e kaunti no ma Homa Bay. Ka bende wach makamano pod iluonwa machiegni kod jafwambo marwa mantiere Homa Bay kono mano Alia Beach. Ka bende obiro kawo pach jo ohala e kaunti ma Homa Bay mar neno yo ma bende girwako godo chenro no mar choko usuru kokalo e yor simu kata e yor lony manyasani. To kapod wantiere kaunti onogo ma Homa Bay nyako Ramogi Tv mana kaka ineno kae, ma en mbolea. Parni Jatend piny Kenya William Ruto ne oketo mbolea ma bende nengo ne ogonyore pacho kae. Ka bende nengo mar mbolea pacho kae nowuok e shillings 6,500 nyaka shillings 3,500. Odiochieng' ma kawuono apisas ma bende ochung'ne chenro no mar pur e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono gibiro chaka yanga chenro no mar pogo mbolea ma bende nengo ne ogonyore ne jopur e kaunti ma Homa Bay. Ka bende chenro makamano biro timore Homa Bay depo kata kar kano mbolea ma bende yudore e kaunti ma Homa Bay. Mano bende en wach ma bende jafwambo marwa Alia Beach luonwa machiegni e kaunti ma Homa Bay kono mar neno kaka ijiwo jopur ahinya to gisani ma bende koro nitiere mbolea ma nengo ne ogonyore ma bende jopur nyalo yudo e nengo mayot mar mondo mi oting' malo chenro mar pith mag chiemo e counties magwa. Ka wawuok e kaunti ma Homa Bay ka wadhi mana mapiyo piyo nyako Ramogi Tv mana kaka ineno e wang' jowi mari kae, mano kadho wath nam chumbi e kaunti ma Mombasa. Nyaka sani nitiere okenge ma bende igoyo e sekta mar limbe kata en okang' mane ma sekta mar limbe nyaka sani goyo. Par ni sekta mar limbe en achiel kuom sectors go ma bende noyudo achiedhnade mathoth ahinya e pacho kae nyaka ne muoch mar tuo mar COVID-19 donj e pacho kae mane higa mar 2020. Nyaka sani migawo ma bende ochung'ne wechego mag limbe e kaunti ma Mombasa temo matek mar neno ni gitieko midhiero ma bende nokel e sekta no mar limbe e kaunti ma Mombasa. Ng'ikruok makoni kod kocha maponono ne nitiere, gidwa temo matek mar mondo mi gitieki, mar mondo mi gijiw kata giber sekta mar limbe e kaunti ma Mombasa. Chenro makamano jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Mombasa kono Joja Oko luonwa machiegni kendo biro nyiswa ni nyaka sani en okang' mane mosego e kaunti ma Mombasa mar jiwo sekta mar limbe kono. Parni sekta mar limbe bende en achiel kuom sectors go ma bende thoro ting'o malo uchumi ma pacho kae. Mane momiyo sirikal bende temo mateka mar tego kendo sekta mar limbe e pacho kae. Ka wawuok kadho wath nam chumbi wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu nyako Ramogi Tv odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mar pogo chiemo ne jodak e gwenge kaka mago mag Kabonyo, Kanyagwal, Ogenya, Ombaka kaachiel kod Rabuor. Parani magi gin gwenge go ma bende yudore e kar chung'o bura manyando mane kaunti ma Kisumu. Ka bende maga achiel kuom gwenge go ma bende jopiny makono yande yudo midhiero tok pi oula ywero gi. Odiochieng' ma kawuono riwruogno mar Red Cross kaachiel kod mano mar UNICEF biro bedo kalimo gwenge go mar mondo mi giter ne jodak makono chiemo. Ka bende en achiel kuom yorego mag jiwo gi ahinya to gisani ma bende gikale ngima matek ahinya. Parni odiochieng' ma kawuono bende gipoga chiemo kendo gipog gik mamoko. Thothne gipogo chiemo to gipogo gik mamoko ma bende ok gin chiemo, kako obed kanyo ngeta, obed kanyo gik mamoko ma ginyalo konyore godo e ot. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ibiro mana pog chiemo e gwengego mag Kabonyo, Kanyagwal, Ogenya, Ombaka kaachiel kod Rabuor mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyako Ramogi Tv ka kamano gi kanye machopo godo e giko mar chenro mar chal mar fwambo e chenro ni mar mbako romo. Kata kamano chenro podi ielach chal mar fwambo e morumo. Kata kamano twaka e chenro mar mbako romo korka dwa chakore. Odiochieng' ma kawuono nyawadwa Sharon Ong'ao dwa bago twak kotudore kod wach mar GMO duogo. Okelo resruok koso okelo resruok? Mane twak ma bende wadwa bedo godo kae nyako Ramogi Tv gichako oronwa penjo mari kata ote mora minyalo bedo godo e yore waduto te mag tudruok ka wadhi mbele kod chenro ni mar mbako romo. Ka kamano yiena mar mondo mi akaw yoyo matin mondi tok yoyo marwa ibiro yudo twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.
Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne